Okay. Mach dhiri oregi pi umera ne kawuono. Ine beda nema. Bedi ket mai bedi. No. Kanyo sawa donge. Sawa. Yeah, karibuni wale ambao washaingia tap share like comment. Wasemo kekoro. In fact wamoke dry. Adwa ka uthuolo ni endi mondo arwak ng'ata mosedonjo kanyo no endo. Aparo ni man ka endi iluongo ni Omari Nash. Omari chien ojemo ne mbele. Chiene mineno to mbele ema wahudu. Koro kawuono wabiro ka endi wakelo ni chenro iluongo ni The Scandal Sunday. Deka kiluonge. Ma koro The Scandal Sunday. Kawuono mono mach riwore gi gine. Kawuono ma iluongo ni sitima ne riwore gi pi. Meanwhile ng'ama osedonjo kanyo no endo warwaki kabisa gimoro kwa ikanyo ni atikonwa ni sound no chalo nade. Sound is it okay? Make noise koso en piny koso medi tafadhali ng'ata manoko kanyo wadwa ni ikonwa ni sound winjore nade. Rosa umo sedonjo kacha nyiero maretari koni. Rose nyerni share. Rose nyer ti share inyero ti share wan ka ende gi nyaro nage osebedo ka aneno kutungni e mbui kacha maracha ko ne tungni onge tiende. We kora bidi chiel mondo watiek gini ikonwa ne to ang'o mok timre. Pedeshe wacho ni an ka. Pedeshe karibu sana. Pedeshe iluongo ni Pedeshe Felix. Pedeshe machiegni kabisa. Konwa ne ni sauti chalo nade. In ma inoko kanyo miwinjo wa konwa ne ni sauti chalo nang'o kanyo nikech une munyalo konwa samoro turo fuong matiyogo ni ok sawa kabisa. Aneno ka josedonjo kachicha endo baz wakore ne koro tuamoke. Koro tuamoke. Nyaro nage. An adwa na adonj dichiel. Iwinjo? Adwa ni chaka gi introduction monde mewa nikech aneno ka nitie tungni more mbui kacha. Marao anto kubunyala. Anto kabi yuak. Uneno ne anu biro ngenga mudil go feni osedonjo kacha nyiero. Okoro ni sauti ber Lamek CEO mar Locos Safaris bro Lamek Locos Safaris CEO bwana ambe keta uru mondo ugine wane ka mwadonje Kido ne kacha cha endo iluongo ne Kido mano the producer mar Barikiwa Studios. Okonwa ni sound ber. Koro ka producer mosewacho ni sound ber mano nyiso ni wan sawa. Koro wanyalo chako. Kido gini Kido koro maga jok mochung'no monitoring. Ging'iyo ni sound is okay. Meanwhile adwaro ne akoni ni ati ing'ama osedonjo kanyo no endo arwaki kendo wan ka ende gi Jaber Nyaronagi osebedo gi tungni moko e mbui kacha. Iwinjo Jaber Nyaronagi. Ano kadwa na wuo mang'eny. Adwa na kuongi chagi introduction ni most joge mondo mi wadonja live. Moso wai nyaka nyikora mogia juang an ging'eya kaka gi nying mar Jaber Nyaronagi kaka winjo mar osenyisou kanyo no. Gima medo nyisou ni wan ne gisemoke wan wamedo mana chwale. Wan onge tungni wamedo mana chwalo negi. Manyiso ni wamedo mana miyo gi relevance gima ne gisechako. Manyiso ni okwan ni momoke. No se moke kumoro wan koro wachwale. Wan wachwale. Wachwalo ni dia chwala. Igere samoro ng'ato donjo ka endi to kia ni ang'o mono moki by the way nikech ng'ene nitiere ng'ama koro watch but en winjo ni moke ichwale. So adwa ni kaw thuolo ni endi mondo imiwa the brief actually what happened mondo me Jarusoja osedonjo. King'e Jarusoja? Gor 001. Gor 001 osedonjo kanyo. Jarusoja, let me take this chance to at least salute you. An gima mora gi Jaro ni is very humble guy. And one of these fine days I'm planning to have Jaro on my talk show. Jaromba rwaki gombaka gi Jaber Nyaronagi. Oyudore ka content creators ariyo koro conflict of interest. Kikite leri Jarusoja wacho ni Omari to mano nyathi koso ng'ama duong' ba. An nyathi baba wa gi mama wa Jarusoja. Kasto Gori wacho ni Omari Nash med volume. Okay. Volume wadhi medo. Jarusoja ma iluongo ni Nyaronagi ok en nyathi en ng'ama duong' ma in fact nitiere gimomiyo wabet kaendi. Aneno ka ng'ato wacho kacha ni amor kodu mani iluongo ni Jarusoja ma ng'ama duong' ma wabet go kaendi nitie tungni moko mosebedi achiel ariyo adek e mbui kaendi to an kaka iluonga ni the truth meter
iluonga ni Omari Nash the truth meter. Koro wakelo the truth, wadwa measure neni to chandruok robedo kanya. In fact, wadhi kelo namba wa, wadhi keto namba wa moro ka indi minyalo participate direct. Inyalo gaga direct ti participate kodwa. Koro jaber nyaronage. First nakoni ni ati itim thorough introduction, because there are some people that are coming here and maybe they are not well conversant with you. Yes, and kakungea amosu wa inyanyi kwa Ramugia Jwang iluonga ni gombaka gi jaber nyaronagi makelonu erochono mar gombaka gi jaber nyaronagi. Ongea kaka jaber nyaronagi, show mar jaber nyaronagi, and it's just a normal talk show. Toka uono ni eri, Mari is my host. To one on Super Saturday, Scandalous Sunday. Noni watime nyoro, but one ge technical errors moko mbui magwa, koro chuno wa postpone, koro bedo the Scandal Sunday. Kenu nyalo manye mbui mara mar YouTube kachacha. Kidhi YouTube kachacha manying mar gombaka gi jaber nyaronagi. Ibiro iromo koda kachacha. Kenda geno nu meduru subscribe bwana. Koro 70 be 79 be gimu miyo nyaronagi ako nyagi Republic ungenyi yawa. Kudu wiwa gotwara. Haya sawa. YouTube kachacha ande ongea gi nying mar gombaka gi jaber nyaronagi. Omari has been my host, my guest actually, not my host, my guest at some point. Koro dhiuru kachicha umed subscribe jaroso jawinjo kanyo kwa interview ata like kaka ina an elevator pitch uni chaljo kumani lift makwa yonga to teach amba kwa ikaya hey Jackie jaromanya kuko manuta dhimanyi kikibluti ikaya wasai kwa yogimuolo right chon right. Koro jaber nyaronagi, this is one of the people that we have in this industry is doing so great. To naneno ka in gitung di moko kachacha endo chal ka gimu yuaru gi ngato joge ma yuara kod Omari dungia kaka ngama muli angeyo anda yuara gi ngato Omari. I saw the post when I was still in Tanzania. And I've been following when I was in Kisumu, it was still the same. So I said, immediately I arrive, I'll contact you. And by yesterday, we had some complications that could not allow us to do the live. So we had to postpone, and today we are here. Yes, now, give us a brief of actually what happened. Aneno Sandy, wachuka chani, aneno ujaber, aneno jaber, nyatitin toler. Oh my goodness, arwaku manilungo ni ngawakanyono endo, manilungo ni okelo. Ki ang nimia asom comments gikoni endi koro okimiwa miwa me brief igono mbaka matini actually what happened momi koro wachako neno gik ma mini post kamiwa achoni o anto kubunyala ineno ano kapi like seriously en sauchiel taneno ka idonjo online kendi wachoni bwana ne an koro kubunyala udongo yuak kando tiwacho ni ne an koro kubunyala kwa wachita ngoma timore. Brian akeche wacho ni Omari mosno madam no osekao Sandy wacho ni aneno nyathi jaber Josephine wacho ni oh my goodness arwako okelo wacho ni Omari nyathino potini awa amor kodu mano jaroso japani modongo nase somo kanyono endo koro tell us please what happened. Na you do trolls at some point negin trolls mane was it around September? Then trolls maybe I was being trolled online. You injo. Koro ngini na link during that time sikuwa na like I did not react. I did not have that emotional bandwidth mar bishana kodigi because jine nyisa ni Lorine mago gik makiki donjiri mago jok ma manyo relevance kod nyingi kod kama. Nikanyamaza. Though nili react kidogo but na react yo moro ma I did not come for you like an individual. I just reacted on a general perspective. Kasto kalware ni like around sometime mid last week. Choko you do the same trolls. You injo. You do the same trolls. Now I told them sometimes you have to give what to get peace. Makoro nemi okora chuno makoro nyakadhina live nikech you cannot be ingeni if you're so much confident in yourself, you can't be locking your profile then the post a fellow woman ukimbodishia mkimtusi and you feel you are confident so unawachilia tu waone sasa ndio at least mpelekane.
So pani mani gima nomiyo, like at that point koro nomiyo wacho ni ngeni koro you have to lower yourself to their level makoro ichakoro duko record gi. But ilisaidia because at some point the damage mana mie emotionally notere mo delete everything. Ingeni anaero ne ka wan kaendi maybe nitie MC Jendeke Mfalme karibu sana. Ingeni ka wan kaendi oningo bedni joge yudo the point. Koro ingeni ke wacho ni ati nakono ge nakone like nadwoko ge people are wondering like who is this guy? Gigin G. There is a adwanya lungo nango. There's a fraternity. Mantiere Gulf Kai. There is this one woman. At some point, aliningilia inbox, and she was like, unajua, you are just with that man because I'm not in Kenya. I am a lawyer in Norway, and once I land there, you will know. And I was like, hey, lawyer in Norway, who are you? Who is this lawyer in Norway? And I was like, hey, yeah. Lawyer in Norway. Lawyer madhako romoginji ni madhako dimuocha. Acha manani, hey. Sawa bwana. It's okay. When you say in professionally, you are an engineer. Yes, I'm a professional software engineer. Namono duoke ne? Obiro na kaloya madhako. Aningeni I am so sharp. The profile ne aneno 1 2 mawacho ni this one is kanyo nilikuwa na doubt gini kaduoke manania. I was so sure ninokuwa ni sure but kaka give profile ano man this woman is in Gulf but kaka then they attack with that but she denied it because ngini jibeto wacho niyo she has fooled so many okukae ngini she's a lawyer somewhere kodi ngini naduoga lenga and I went and did my like background research. Chogonya chali wacho ni Omera galdem don't dare Lady Vinyar Soja. Do you know kagikelo reka kende Lady Vinyar Soja zuri gine magise chakotajore gin magi this massive is here. You know too much. Don't dare Lady Vinyar Soja. Ayakoro le. Would nyaka boch be wacho ka chane ne wasedonjo. I was like, hey. Koro manyiso ne aneno ka nyar chali wacho ni don't dare Lady Vinyar Soja. Do you want to tell us ne ngami wacho ne lawyer ne and Lady Vinyar Soja me wacho ni don't dare ne. She's the so-called lawyer. So koro ngina wacho ni wang ni lawyer ubiro matek. I'm sharp. I knew who is a lawyer. I knew who can be what you claim. What you claim ange kaneno kama I can know what you claim to be kaka ngi kamai kuringeo now the mawe but they wali negimoko scandal and that's some ngini negithima gimoki kan pokatere online me was just throwing words at diaspora desperados but at some point the same chogonyar chalini emano ofili she was being attacked. But then my mom was like, how can she feel attacked to unpoka page ni gimadhe kama. Yani koro gidhima gitero gita online. Yani ngeni koro gitere kendege. Gitere online, gichwale ochopo online. And then by then, pokna yudo ga social media trolls like this. Koro like I was not in an emotional space mar like ku attack. I was kind of like ili nipata na shock. Ina koro ngeni kaduka wacho tunyirege. Ni sawa but then awacho ni nyini trollini tu nyarge wacho ni wacho ni gin okrum Gini okrum. Oh, wacho ni gini okrum. No, actually that's why we are here so that we can clarify everything. We know where the problem is and on my side I would wish that we eradicate it completely and deadly from the word go. In fact, after this we would expect that we have peace. Let peace prevail, but we have to know actually what happened and what is going on so that we can know where the problem is. Aride mukucho angawe koro mani longo ni chogo nyak chali koro. In short, ango mukelo tungni ni between you and the diaspora team. Don kaka nase chako nicha nyako chakaka no donjo na inbox. Oh, manyiso ni ene monubiru ni inbox. Okoni ni ngama ingo no ana inkanyo nikechaonge Kenya kanyo iwinjo kurigina wacho wangna romo gi lawyer dwa gwe yata be kurigini gitero gini online and I was just giving general trolls. I was not mentioning names. I was not until Shogonyar chali ngeni ene usiepa
she posted me and I also posted her, and whatever I trolled her with was just like normal things. In the go Photoshop bigi picture ni just because I had no issue with her. Hanangi target mara. Gino no di mukwe mol oleng. Remember that was around early September kai gino di mbele. Kuri gino di moleng ma weche gi waneno nango rumo. Ngeni seche mo rumo ni me will not nini I have to do my research. Ati mo research nata lenga. Yeah. Yani itimu research kendi. Research ta lenga. Aneno kachacha wacho kachania. Omari karimbe imuodo dho ngere bilani. Araj. Arka chako taraj mangen. Kaso Brian wacho ni omera engineer ko serious Omari. Engineer webedo serious ahenya. Though ni angeni wacho ni serious. To webedo. Omari aluongi didi mani luongo ni head ka onyango. Koro actually from your side ingeni kopo ni wacho ni kuma intiere no endo manyiso ni in short wawacho ni chal kagima the main cause and laro ngama yingo. I think that mano was the agenda. The agenda was to frustrate me. Koro ni jogi kati mone research koro nyocha ni be kendo aneno ka omok scandal ne ngama chielo ni neno tadhi kanyo ta nyiera ni ne ngama ilaro ni ngama moko scandal is a mutual friend ino wacho ni kari ngani be nyamoko scandal koro ngini ka scandal ni dhi mbele omedo dhi mbele kaneno koro ka moro ni ngeni wall is private aneno ka koro screenshot post the so called lawyer keto kata awacho ni koro koni kuma gigi yae kare koni kuma gigi yae kai kuma gini yae aneno ka nyagem queen wacho ni omuoch matek kelno nyaka lawyer yawa koro ngina wacho ni koni kuma gigi yae kase fonyo koni kuma gigi yae tapinge ni mia mirele if you look for my relevance I will provide it koro ngina kora ya kachacha with the little research I know this lawyer in Norway awacho ni you're a lawyer in Norway tasi tiyo kumi mangei yes awacho ni you are not a lawyer in Norway onyiso ji she was like lifestyle madake kunyal dake kiango kanyo dabedi Kenya daringo irigi gari kiango I was like yani anaongea she talked so many things ni bepeka na group ni sijui yani she talked kuri ngani kathi kachata ngiyo ni awacho ni kai kuma giri yae with the little research I had. Now I had to like, no, she was the bigger one. She was the bully lawyer in Norway. What you need for work? Lawyer money in Norway. You are not a lawyer. You need lawyer team of potential mawi you lengoreka touch madeluar or se loki lawyer. Kusutinde what team of photoshops to abedo lawyer. And you are not a lawyer in Norway. You are somebody. Manaka kene endo hakoni ni podwan ka gi Jaber Nyaronagi kendo Jaber Nyaronagi temo golo nwa kacha yuak mare aneno ka chogo nyarchali wacho kacha ni Lady Vinyar Soja lawyer come mom kasa aneno ka sorry we are very sorry for tulikuwa na itilafu kidogo lakini tumerudi okay you are telling me something so on your side you feel like this lady here is not a lawyer. No, she's not. I don't feel like I'm confident she's not a lawyer. I'm confident in what I'm saying. Angomi wacho kama nuto jimangeni to. At first, I felt like I was not so sure. Egini no control at the first time. Egini I was not sure, but I felt like instincts. Gaka kanangiwa wacho ni you cannot omera. You can't have that time on social media to troll people, especially if you are a lawyer in Norway, in abroad. Those people don't even allow you to use your phone while at work. They're so strict, bwana. I mean that system. You have all the time to troll people, and again you can't even you're thinking kedi chalo moroma I don't want to like undermine any group but thinking ni chalo moro mar jakwath makwayo himbo yani jakwath moro isena no ngat moro monge mana jakwath yani you can't reason even ngaru do sufri ebetienam yani you can't even reason and you're there coming to my inbox to threaten me you are a lawyer. What I did my research to gimane chogo nyarchalo post I just went and wrote what I knew about her kanyo aparo ni kaka na wacho when you are not a lawyer you are just a boy on the run in Gulf yeah kanyi kuma negino moko godo.
Right, koro gisani ni ende samo wene dangi konwa ne en ang'o miwinjo ka miyu chunga ahinya because ing'eni gimoro kiwacho maybe ntie point moro makori wacho ni no jogi koto chwanya kuma jogi ng'ene ng'ato nyalo wacho niya oh mari rateng' lenga Omari fo lenga but ng'ato koro ko wacho ni etini Omari keni Iran koro mano samoro koro nyalo chwany ne an naselenga mang'eny but ran mogono ran ne makoro chwaya koro gigite gigite ngeni I've been always body shamed for the longest time winjo jika ogani like adero but ngama tintin you've known me yeah I know yeah ingeo gani an ngama dende tintin yani niko hivyo but koro kachopo kuma koro she control me moka you the audacity mar post picture na wall ne muwoyo gik mofuo that was no what did gifano wacho gima koro nogine na inya ni at some point she mentioned ni ne kakidero irach kagima kiani ibuogo godo manyithindo siandagi unless at some point ndiye kumanegi mention ni the care inyual yani there were some unnecessary trolls ni be koro okunyo luonge katani ching ya iwinjo igolo chunya ya jawa yeah those trolls ngeni ya sami troll ngato nyaki ngeni ya why am I like something like body shaming wega body shame ngamekia iwinjo au ujui ni anapitia achana na watu andenda tena and I've never complained aongea ukamose tera dhodgi ineno kaso ka audacity mar post picture na then ikwot nyinga michaki dhi kwot nying ngama an god that is it was very wrong it was very wrong chogo ya chalo wacho ne ogwela wuora wendo nyere kasto engineer we chayo jokwath sawa maniluongo ne Brian okwachai wagolo mana example kasto nyagame queen wacho ni in short ilaro ang'o yawa gi wach gini maber koso ilaro wuoda wendo gi loya kasto nyero sate chogo nyachali wacho ni nyero sate mam chode omaka e media yes koro kanyo kuma ni trust Josephine wacho ni thinking capacity is not kasto achibela to nyera uchingure wenda neno ka nyero ka chato keto link ne by the way unyalo dhi support kanyo endo kasto nyero sate aneno ka ni kachicha winjo mayom jini kanyo no endo jiporo donjo kanyo no endo koro adwa ni duok na nyagame in short ilaro ang'o yawa wach gini maber kose ilaro wuoda wendo gi lawyer an nok anyal lare winjo aman bedo kuma entiere iwinjo kasto era be gimichiwo nono pogore gi giminyiewo kilitemo nyiewe tiketho pesa iwinjo koro gima this woman was bitter they had some confrontation in the group iwinjo achibela wacho ni you are real ni I love the spirit you are real not a photoshop ineno koro this woman was bitter kati neno the so post mano koro mi attack no she claimed ni ntire kaka negi URA group kachacha ni benyisa ni ginene ntire kaka she was like now forcing it in a group in public nyene inyalo bedo neutral ngati neno this guy is a public figure kati I think that was the same response she expected from me ni she's public maybe she has a brand or could be URA record maybe obro laying obro we you know such no me I will come for your ass if you look for me abro biro ineno kuro ntika kaka negi yuare mabe she was like embarrassed kwa your group adi the so called nani aka left kwa your group ineno but she could not stop iwinjo mani podo wuoyo podo timo kama akeni she's so desperate man kaso kinge she's somebody who is big ineno ingama ngongo kisebedo ngama ngongo man gi nyithindo dek bed kaka ngama ngongo wekiwaro in short she's aged wekiwaro gi pre 25s kawan gini gi ango midwaro irwa kaka tukoro yudio mari koro wabacha chani koro wuondre ni in tati akie iki koro idwa yuari kode ngeni ngano wacho mana ni i pachithin nyathi jero koro yuari kodo imanyo laro kode ango ilaro kode ango apani the what she expected from me no backfire kecha na yuda live koro na wacho ni last time nawe cause ipanya how many trolls do I deal with in a day ango mnyo marene mana amwani koro into koro umenizoea vibaya manyiso ni alivuka mpaka she did not know when to stop iwinjo kaka no se way the first time janu winjo bed no lenga
owere koda like o shine gi the first win mano yudo no winjo bed no lingo shine godo. Chokonya chali wacho kacha ni tilafu ng'eny members mingi wuoda wendo wakao tokma wabro kao tokma wakawe 28 wuoda wendo wabro kao tokma wakawe 28 umari nyathino ber mano kaloche vans aya tilafu ng'eny mana pano onu machecha endo aya so lawyer onyeho hera gitich matek magalf yawa Omari kele gini Mombasa be koso iluoro wa koso jo Mombasa jo maber jo Mombasa wabiro chopo tokma itilafu pod ng'eny members mingi sana Mombasa wabiro tokma koro in short one koro kaka wawacho ni Omari and jaber nyaronage koro wawacho ni koro nwadwa tieko gini su wacho ni biro bedo modhiek mano sube beto owacho ni kumakoro chopene gachino se wacho no kabiwei abiro lunyi mi we record obiro bedo modhiek koro apinjinia in kaka jaber nyaronage iwinjo ere kaka ineno ni gini wanyalo timo mondo miki gik machalo kamagi endi chak makwa nikech ng'eni we also learn from our mistakes you know ji ok nya dar golf te iwinjo kata be ni mondo gidar no yani awacho ni kata wan masani pod wawuogi ni ati watho generation mabiro pod nyaka obed gi jok man golf pod nyaka obed gi joajawa pod nyaka obed gi joma nera but maybe if there is way we can solve this jok mabiro chien at least ginyalo learn kaka notimore maybe kaka Omari ge Lorine maybe o solve to giti e solving ineno kata mana e court aneno kiwuoyo kato you refer somebody to be a lawyer you'll realize ni nitie problems moko machalore gi mono timore minyalo ng'eni to case cha to nutieko ganade tidhi refer donge yuda idhi refer manyiso ni somebody once said ni kopo ni ati udwa konyo kumoro to ningo bed nu uketo gimo miluongo ne suggest solutions iwinjo koro like this problem how can we eradicate it from your side ineno nikech maybe ka giwinjo gimiwacho mage gi change to wanyalo okabiye ni chogo nyar chali aya gini kaka wanyalo solve Omari atwani gima chwanyo jinia you iketo self esteem ni odhe piny ineno sani dina bed ja yuecho I will yani proudly embrace that ineno like I normally say proudly I embrace nyama software engineer ngi kuma se dia lando ne ngato ni sijui wa ma product manager ma CEO Safaricom mo kanyo podo inga poka chope ineno koro unjo bedni wako ni self esteem nikech gima ineno ka kelo gini ete nyako ni she's trying to gain relevance by trying to associate herself like temo manyo status quo ineno she wants to say that she's a lawyer ineno gimomi okora bacho kamano there is a time within these trolls there's a time she quoted a name is a female luo promoter very senior person okairo galungo nyinge because she's not directly involved in this ni kuwalo koda abro dhi nyaka ir ng'anene mondo anene ka bro chako timo promote iwinjo mano siepa marach iwinjo and apparently the following day had a phone call with that woman ko wuoyo koneno gi kadhi mbele she claims she does not even know this woman then in the same group mineno koro the same group manekelo wacho because she added people in a group siji luo nagi republic some group that winjo ni mare iwinjo in this group odonje ge nying moro oketo there is one female luo bully ma ji ong'eyo jite there's a name mane portray nyingu bully ni hapa ni ng'eyo ng'ama wacho kode the luo bully mo bedo ko troll jo wangla gi zuma no I'm not going to call her name akaweka namba 3 sasa namba 1 imeandikwa pale jina ya ulo ineno moro oketo portraying to be her sister moro oketo en kuri ngeni ngaka ine group achaka ine muwadi tinano ni nyaka gingani ngeni you feel like he's surrounded with the big people because kendo nyisinia will go there's a text kendo mananeno koro ni
abiro nyiso ng'ani ng'eni ng'ane to siep na ting'eni komoko ni scandal to kinyal gine ne ineno kala vio moko ni scandal ok inyal hepo abiro dhi nyise ineno koro chal ng'ama ntiere gi nat moro maluz iwinjo she wants to associate herself with the people mondo koro iluore ineno wacho ni an gi ng'ane ka an gi ng'ane yani otemo buogi which is wrong jiamini tu one man person ok owinjo bed ok ochuno ni nyaka associate yourself with the people. Some of us are like once around with those people but okwa bi brag no kani ang'o koro joma nyiri beduru jok ma like you believe in yourself ok ochuno ni you need not to lie to gain relevance ok ochuno ni nyaka riambia wacha dieri ni no ineno koro dino donch kata ga diera dino biga dieri and I could have lacked nothing like onge gima dina troll go online nothing maybe ninge body shame tu venye nani body shame unajua mimi hakuna point nime body shame huyo mwanamke mimi nimemwambia ukweli nyako nayo ni kama nimemwani kama ni expose unaona like I've exposed her koro she needs not to lie yes koro kochopo kuma koro she can quote big names me feel ni how can such a person be associated with such a ratchet you know nilijiuliza maswali but the point mana wewe get the same woman when you say I don't even know that thing please she's just trying to gain relevance with me. I don't know her mwachoni this one is somebody koro group ka oketo koro ineno mana ka koro ka ineno lavenda nyarinjera commented typing no I was like hey this woman is a psycho yani wingage pachi thin ikoni neno mana ne I could wake up to 10 people inboxing me with strange numbers all in the name of Ayan kiango I was like this woman you've gone so much lawi jakabonyo karibu sana she had gone too far nokonge when to stop I don't know lawi wachone misawa uru wakao ya Chibela wachone truth be told kasto chogonya chali wachokachane ahero onge yueyo kasto nyagemu wachone mae a witch Mario game I rest my case kasto Chibela chakwa wachokachane Jaber is good to real in life don't fake it to be real in life don't fake it okay Jaber nyaronagi wuo maniluongo ni Koluo Chivans nyero sate aneno ka nikachecha endo chogo nyachali wacho ne ngane ne Lorine iketho gini we share Mr. Lumbe share Omari mosno madam korka adonjo ka akia gimadhi mbele we a follow eno wacho ni kore kodonjo follow nyako no wiye ler edwin wacho ni wiye ler kabisa yes wiye ler yeah chogo jalu wacho ni oken sabun room nyathi jokanyamwa koro nitie joma be medo advice kane gino sabun ngane go oningi embrace gimwelo ne sharing gigo matin to imbe go matin kore go matin to gigo matin mano is no chogo nyar chali mano is no tawajere mirembe bebo mano is no you are in donge oka chodega wajeni dongo ko chodega koro in short ineno ni gini watime nango apart from ise wacho ni jobed real like wacho ni don't fake it ineno but nitiere be say moro wacho ni fake it until but okay as you're faking it just make sure that you don't sink somebody else's boat iwinjo fake it kinto kikitungri gi ng'ato iwinjo ng'ato kaka songo temekiro madongo as you fake it just don't sink my ship iwinjo kikibedul in my business get somebody like me I will not mind my choice of words once you push me you will not have any filter abiro duanyi abiro wacho kaka en boka bino ni ruma cause ni you are a fellow woman at is you women uphold women I'm not going to do that because you did not look out for me when you started posting those things you know cause again you go drag people again she started trolling me with some lady's name this woman knows you she knows in and out she knows whatever is happening in your house I'm going to so when I went to like I asked this woman what do you know about me the woman was even shocked akakuja sasa she now started trolling them hey they said that about me that woman blocked me long time ago what I was like mama nyalo mio in short if you are surrounded if you have Lady Vinyar Soja as your friend gimi wacho kode kikichungo de court ibiro donge
Ne, iwacho maber ni ati kopo ni ng'ato en osiep Lady Vinyar Soja to kiko timo. Gimonyisi kik idhi chungo de kot, idhi donge. This is the same person who sent me a photo of some woman claiming to come from my village. Nyoro kana dia post picture no. Kapenyo and she's now denying. Lorine yudo picture no kanye. Nadong masi. Picture ni koro masi to koro wacha kola rogo dango. I was like, hey, I shouldn't forgetting those screenshots, everything. I was like, hey, Omera ma udhi donge, ka ino siepni udhi donge weche mang'eny. Udhi donge. Udhi donge. Imed parni kage Lorine, owacho ni kopo ni chogo nyachali osiepi. Chogo nyachali. Not chogo nyachali but Lady V. Kitimo. Gimonyisi wach miwacho kode, kaweka morning joke miromo go ng'ate korido walo godo. Alright, jekoro mogi ng'amo sedonjo kanyo endo wan ka endi gimiluongo ni Scandal Sunday, kawuono wan ka endi gi Lorine kata Jaber Nyaronage. Jaber Nyaronage osebedo gi tungni moko kachacha endo, owacho ni jo diaspora tungo gine, tungo yie, mani otem no chungo indeko, otem no chungo ikwang'. Koro wacho ni yawa, we uru mondo wabi wawach gini once and for all. Chogo chali wacho ka ni nyieka, donge kore pap waluoro diboro. Onge luoro diboro, ano ka nyiek ng'ato. Chogo nyar chali, akia hi. Inise werin der pap, ipuro te dhe. Wadhi adhi, omed mana dhi gate dhe. Chogo nyar chali der pap. Otenga moko chweri chiel tok nuo. Der pap, Chogo nyar chali. Igono otimango. Oyuato dhe. Mano der pap mapuro to dhi. Otenga. Okono para. Otenga ko chweri chiel tok dhi. Chogo nyar chali yawa, ung'awe. Apinjen kamana dier. Chogo nyar chali. Isedoko der pap, mam. Isedoko der pap. Ya gini useng'awe yawa. Jini yako single koso. Ane one bedroom. Okay, ene single, ene one bedroom. Chogo nyar chali kona ni Omari Nash kitieko. To an be itim na interview pare. Sawa. Abigi nyathine type na yawa mano iluongo ni Eriko Simba. Ono kan type ni ana type ne ng'anene. To apinjini Jori Mokelo, karibu sana. Jori Mokelo wacho ni mogo beche tek makata luoro dichiel sane watema. Mani luongo ni Jori Mokelo. Jori Mokelo machiegni sana. Mani luongo ne osiepa musiepa. Ano katali jatelo. Kise donjo kae. Keni iwacho ni Omari be uwinja mosna nyar Jose. Nyar Jese. Sawa. Keni wuro gana okao. Wan kaendi wawacho weche moko makoro odok kocha cha endo mondo me wane kaka gine. I mean type yango, okay. Now, gini usebedo ka gine ne sube beta keni wanyalo tiyo gi contact ni mondo wami jogi thuolo matin mondo owuok kodwa koso watigi namba makoni. Okay, wachi 07 wadoke tunu namba kanyo mondo ng'ama neno ka embe ni nitiere gimodwa no wachi nikech ingeni samoro wan gi Lorine kaendi ng'ato nyalo wacho ni no kayudo mana chance mar wuoyo. Ineno kora adwa ni amiu thuolo ni endi mondo iwuoya live and direct. Number N 07 iwacho ta type 07290 type nege 07290 657 51. Okay, give me ndiko N. We are so many number mwaketu ni modi confirm ne ka mano. Yep. 07 290 657 nindiko 8 moro kanyo ket mano mane number gochnwa direct monde iwach ne iwinje nade n 07 290 657 dongine no by send mugikno 0729 0729065751 bas mane number go direct mondo iwach kaka in ing'e nke samoro okin kaendi koro ing'eni kiwuoyo to anyalo yudi inyalo yudi live and direct maler mo onge gima ogine ng'ato wacho ni mane number ne kozo mano number studio we wacho ni mano number studio koro go sani
DJ Dave Ayoro, karibu sana. Ya pogora gi nyar lejo ya. Pogora gi nyar nyijese. Inipogori gi nyar jese. Tafadhali, go namba no endo gemanuone gi pio mondo. 657. 51. Yeah, go mondi konwa ni in wachni ingama osebedo maybe kiwinje, ingama maybe bedo involved, ingama nene iwinje ganade mondo wawinj duondi live direct live igoyo to wawinjo maybe from wherever you are. You can call us mondo ikono aneno ka DJ wachni Lorine chalo nyar lejo kabisa. No, Lorine okwiri kacha ni no eno ken nyano kan kamano wuodi jesi ano ko adhiga kamano eno ken nyar lejo ano ka yiega en mare tek maraj dongi winjo ko kwer ni eno kodhi ka kodheno. Poda amedo somo comments kaka donjo ka endi mondo mi watiek ginie once and namba no kaya nga bentie gir no adier nyako ngad ma pesa nyaka ni namba no ngado pesa ko send free namba dongene ina normal namba yawa ena watieko ni oru bedo fake choko nyar chali. You don't have to fake it to be relevant yawa. Namba chano de kanyen ma en madonge en man bas we wanunu godong dongero kopi kanyo ya Omari timo nade an ngini in engineer an gi yo kangeyo inji kopi nugo kanyo aneno ka Nyasayun bose donjo kanyo no endo namba n 07 290 65751 donge 07 29 06 57 51 mane namba Omari nyako no dhiro scandal kwele warom fine breeze Lorine nyar kanye Lorine nyar kanyamwa Lorine mano iwacho nyamera en nyar pap mano choko nyar chali der pap inuoyo der pap mano puro to de to koka chiewo yawa pimna uru otek koni matin nyar Sayun but karibu engineer omia namba ne sawa engineer omia namba ne sawa mano namba studio go mondi konwa ne to in according to in ere kaka ineno gini ere kaka winje in nyaro Lorine apana oken in iwinje nade wan ka endi ingama no donjo kanyo no endo kanise bedo kifola ngeni isewinjo kaka wuoyo no endo isebedo kifolo imbi inyalo konwa ne to in kaka in inyalo wachango lakini wa share jamano kose kaka in wuon dhiang omako dhere nyiedho Jogo nyar chali we soka wachiri do inyiso siep ni loso photoshop ma wiyo lengore ka oda kurruok bedo loyo aya ngato gocho ka endi hello Omari aye aye winyo wakoni watima ngo ya wanga malaro ndugu kitabi mapito ne wacho kane nitie kaka jo diaspora tengo wa koni mokber wane joka jogo wane joma ni koni lakini giwe nyathino pokone no buti koro imbe koro kako ywak ni in koro advice mane madange me maybe jo diaspora kata jok matunge an gi wadanga megi ni kachogo nyachali eno siepa jawechal jogo eno siepa lakini gi wadanga kone gini giwe nyathino jo ige kikao kata toni ndio igone kikao kata nga toni ndio majomba dongo giwe nyathino to donga winjo ka nitie gimoro kane atigine ishare in meriwo ne okedwa meriwo tani nyathiwa jo meriwo lakini nyathino to kwanyal riwo ne wadhi kicho nyathino no ikoni nyathini to oweyone kata oguche nyathino Omari ne oguche yawa ni luonga ni Rose Oua Rose rosto wach miwacho ni iyudo ne ka ng'ato ne diaspora to loko profession ni iyudo kata ni otimo gimoro but koro wacho ni en oriembo
Onge Omari Nash gari onge mama ko na pino ni to ta ko ti ma choke ta la bono oho. Choke chalango. Rabuon miyogo. Rabuon honje, ng'e rabuon honje. Anita Rose. Hey, yawa gini uketho yawa. Gini uketho yawa ne. Namba pod en mana mano inyalo gocho tiwachi ka Lorine rach iwacho ni awacha kaendi nikech ok wa support ng'ato. Korachi wacha Lorine onego Nyasaye owari owara nikech pod tin kod luoro pap diboro monyero mano jurim. Rose mano koro idwaro Omari Nash. Chogo Nyachali wacho ni koro mano Rose dwara. Chogo Nyachali ketho gini. Aworo jagosimu wacho mana dira mam. Aworo jagosimu. Namba wapod macha inyalo gocho namba no endo wawinji loud and clear. Koso uwinjo ka ng'amo gocho no kowuok maler. Kigocho to wuok maler kabisa kendo wawinji. Inyalo gocho nwa ikonwa ne to inere kaka ineno no time to ei kaendi ineno ni ng'ama rach. Ere kaka walokre, ere kaka watime. Rose winjo kaka wacho maber kabisa wacho ni yawa nyathini pod tin wene uru kinde wene ogine. Namba wapod manda macha 0729065751. Just call it and tell us your views. And kikiluor ni atikia ng'ane ne kacha ng'ane ne ka go direct kata kopone Lorine marach wan wadwani wawinj gini once and for all mondo watieke. Omari miya wach koka chiew. Wach en niya nyar Sayun kone wach brief etumie mana ma brief mondo donj godo e topic. Wachen ni weuru gera gimichiwo nono pogore giminyiewo kod status quo. You want to identify yourself as a pilot in order for you to get love. Winjo, you cannot go around fooling everybody. Ni am a lawyer in Norway. Say you are a Kemboi. What Kembois in Gulf go through? Some of them are even in a brothel somewhere. Winjo. And you want to gain relevance with that. Can you be on an inbox? Once I come to Kenya, you will know. I was like, but it's okay. It's okay. Nyar Sayun, gimola roka ni you mkwe tu real. Beduru mana jok maril. Wekuru bedhe kapoki donje territories mag ng'ato. Tim research ngani ngeni mngani to chala nade. Ngeni en ngama chala nade. Because if she knew, ni anyalo timone kamae, dino ko dare mi. Usitimo kama chane no ka ngane ne oronjo. MC Konyango Mose wacho ka chane. Iwacho ni pesa ni? Pesa nao lakini wala no pesa los pesa tipeti. No Omari no chogo Nyachali sana no wako kaja lakini chogo Nyachali no donjo kaja to lwenyo no kumare. Chogo Nyachali lwenyo no kumare. Chogo Nyachali lwenyo no kumare. Ero hani no donjo wacho ni nyalo to elo mato. Kora antu madanga kwa jabero. Pilota we kito jio kwaren wona die mikaten di mara chika jigo die to solvi da kikma. Ni wacho mi chawani opo. Koro antu madanga di. We kito Nyachali ki wo binya kono to ki we kito lo kito pilpu ki video go tungo od na to rach. Wawinji. Nikakabir ende no kumambe alafu sana joma joto ka jipidi kawani ngani boko maduchie. Nikachona bo wedi kaka wan wakonyo joma jogwan kach joto go gini jogwan kachwan joken. To kini kechi luto to social media ni ngama kamai o ya ofigi ya mo bidondore afana. Kanyo kata chogo Nyachali usipa lakini na uyo kode wangeni kata uyo ni lweni biko yale sinakitasa. Eta winjo ko wacho kacha ne mano korigo chago chani kechida celeb moro.
Very good. And you better be lost, sorry. Jogo ja chalo wacho ni ilichi ga giselepe. Very good. Rabu Johnny, I don't know what the man. You want to tell that you want. Oh. Apa ni giwinjo. Yeah. Ne podi wuoyo na angadi ki wuoyo. That you don't come on at Nayan, but Ikoni endo kango manye. Kik bed ni atene gik moko bedo tungni. Ng'eni kopo ni wuoyo kama ma Lorine bed kama to jibe wuoyo kama okang' ne wach ni wawuoyo kendo. At least emomiyo wadwa kata ni ati waketo simu ng'ato be wacho pache wacho ni gino ken kaka Lorine wache no gino ne en kama. Kwe wambe koro wakwayo ni bang' ma endi ing'eni sana family mar ng'ato kichaki kete social media to bedo ga gimoro marach ga kabisa. Koro wambe wakwayo ni kopo ni ati waya ka mwase Erokamano, mano jawinjo marwa, iwinjo kako wacho no endo. But nitie description moko moketo kanyo momiyo anyiero bwana. Anyiero maratari. Wacho ni bwana we mang'eny. Aneno ka jini ka endi Maselo Kisumu wacho ni asedonjo chon time ba. Budho yie pek Maselo jatugo. Karibu sana. MC Mose Konyango wacho ni ayie kleda. Ni aye kleda uo iwacho ni Kipchoge ng'ama talo Lorine amor kodu tich ler siwaya apani mago na sesomo kanyo no endo apani ing'ama kanyo no endo iwinjo kaka jowuoyo ing'ama maybe kapok watieko kopo ni ati podi nigi mawaidha moro minyalo wacho namba wane kanyo no endo en 07 290 65751. Baba ne ok ni jitene gini iwacho mos kari ariyo 07 ya wanange adek 290 yani 07290 657 51 Sube beti nyalo ndiko nwago kanyo endo mondo me jogo yude mapiyo. Meanwhile amedo paro ni koponi ina brode nyalo ndike gi +254 koro kendik 7 o kendik 0 donge indiko +254 tidonyo 7 donge tiyudo maratari nikech wane Kenya ka endi. Amor kodu jok monusebedo kodwa kanyo no endo kendo winjo kakwa wawache ayanga ka jinitie moko ni ng'ato ang' dhi medo kopo ni ati ng'ato feel like medo obira ka to yudo gini kaka en ing'eni wan wakete ayanga. In fact en Facebook en YouTube en kumormora imanya Omari Nash te yude live kaka en no endo. Wadwa ni wakao simu mogik twatika kaso nyaronage ang' ne wach no last word koro wadwa ni chunyi ogonyre mondo idong' itim tijeni sawa. Chunya no segonyore. I do social media for trolls, like for fun. Okay, my full-time job, you winj. So somebody you no affect in my real life. I'm just doing it to embarrass you because you decided to embarrass yourself. Ben gimo ginyal mi stress. Idi ketho gini mano Rufino Sowino meja. Wacho ni idi ketho gini. Adwa ni sube beto opinwa namba no endo mondo ng'ama dwa golo point ne mogik. Kikang' ni anegi ng'ada kaketo credit nadwa kono ge wachnwa ka wan kae kapok wawuok an gi nyenga pile iluonga ni Omari the truth matter wan wawacho kama kendo adiecha ne osechwanya gi ji mang'eny kabisa but waneno ka pod wasonga mos sube beto yine mwarito mondo iket namba no endo nise tudako neno ka chakinue
apin apost kachicha endo rita uru namba no biro tafadhali ne jomono pok ondike, but kata ka ne pok indike inyalo manye be e comments kanyo. Lorine makaungo donge koro Rose oketho. Rose loso gino, Rose onge gimo ketho. Rose oketho gino gi kanye? Donge wacho ni Rose oketho. Rose oketho gino gi kanye to go nyar chali. Olose. Rose ogolo mana pache. Wacho ni Rose olose. Rose ogolo mana pache. Koponi onge comment moro kata madwa medo mawaidha moro, then adhi mi chance ni endi monde imewa last word ni kasto watikatika wang'wa kone we call it off. Thank you very much for those people who are watching us. Koro network chando achalni ikuodho ni diaspora morugume kamera haya iwacho ni Dong koro kwa tieko, wauru yuare ni gik ma nono. Winjo, joma nyiri, beduru jok moko ma wigi sharp ga. It's very embarrassing ka joma mon biro yuare live on social media ka simply because ingi nyego moko konyi, things that does not concern you. Winjo ka jiwacho gani fake it until you just fake it. Okay, ngamuta mi fake it, but as you fake it, just don't step on other people's lanes. Ngesh jogo samiti mama nondo jogo buru anika your fakeness. Somebody like me, if you could have come out me biro gadi chingeni dina koso gima dina truly go dina oka embarrassing, but you decided to sink my ship, body shaming me as you fake your life. Koro kanye kumani koso. Posting my picture was totally out of hand. Then you are body shame. Kaso ngatubeka nyi ngami post kika kichalo ino uone. Ngamunge ito neno gimi post. Ngeni uneno ni manoroma. Jua naona venye unaka. Kujua venye unaka. Na naona mtu umepost. Ya wana we umana gimago. Kawe ugimago. Gombaka medo manalando nuni. Chenro mar gombaka gijaber nyaronagi. Podi ni TRA. Kendo dhimbele. Mbui kachacha mar YouTube. Idonje wang mbui kachacha mar YouTube. Timanyo gombaka gijaber nyaronagi. Umed subscribe na. Umed share tija. Kendo umed mia views mo. Kal kod nono. Anyways, kidwaro mondo mi igo. Yudi thulono mar goyo mbaka e platform na. Nyalo yuda e namba mar 0743901945. No. Ero chiwo namba. 07. Lorine chiwo namba ne. 07 43 90 1945. Yes. Manya kachacha mundi miya date mundi nyisa nwa gomba kakarango. Sani aseduogo. Nyisha kau break Martin. Sani Tok gigo kata sani mondo. Gigo kasa. Go sani. Go namba. Gwane namba Lorine no itemane kadonjo. 07 43 90 43 19 1945. 1945. Go kanyo himia date no mondo wadi thulo no ero mar goyo mbaka kodi kawe ugimago jaber nyaronagi kwa unge mama thoth nyasaye umedrito nau ero urukamano. Ambende adwa ka thuolo ni endi mondo agon wero kamana enya ng'ama ne kanyo no endo mono sebedo ka watchwa all the way. Wadwa gon yero kamano because you've given us the support that we deserve, and for that matter therefore we have also to appreciate you. Meanwhile, I want to tell you that nowadays most people are misusing social media. That one on my side. Now I feel like when you have something, you have something